to be here with you this morning. Kamachielo, Jopuonjre maromo 25 oyangi ne obare ma otimo penj mar klas 8 KCPE higa mokalo mano e sikunde mag primary mopogore sub-county ma Homa Bay. Director mochung'ne chenrogo mag somo e sub-county ma Homa Bay, Ziada Osano, oyango ni nyaka sani oseyudo kwan jopuonjre maromo 25 mane obare ma otimo penj mar KCPE county no kare sub-county no ma Homa Bay kaluwore gi midhiero mopogore. Osano okoni kaluwore gi chik mane ogol kod bad migawo mochung'ne somo e pacho kae eneno ni jopuonjre ma kamago odonjo e klas 9 gisechako chenro mar rwako jopuonjrego e sikunde sekondar ma opogore mondo gidhi nyime kod chenro mag somo. Osano okoni kuom jopuonjre 25 go adek kuomgi ne gise rwako e klas 9 ka e sikunde sekondar mopogore e sub-county no ma Homa Bay. Kuom adek gi ariyo ne tuo sama ni timo penj, achiel to nobedo gi domestic issues. Madala ne nitiere koko, maka ne odong' ndalo moko matin timo penj to noringo mowuok dala. List man go ma nyithindo manoko timo penj oromo nyithindo 25. Koro nyo warito direction, jatend somo maduong' nyicho wacho ni nyithindo manoko timo penj go nyalo bedo gi opportunity mondo donje form 1. Ka gichope form 3 gibro timo penj miluongo ni qualifying test ma is equivalent to KCPE. Koro qualifying test ni ema bro miyo gi opportunity mondo gisweke class 12 mondo gitim penj mar form 4.